Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. MCAs 27 mag kaonti ma Meru ong'ado gi duol achiel mar chako chenro mar thicho oko gavana margi Kawira Mwangaza kuom thuolo mar 2 e bwo higa achiel. E romo manokelo kanyakla MCAs kod moko kuom jotelo mawuok e kaontino. MCAs oseyo Mwangaza kuom koso nyiso lony madwarore e tayo kaonti ma Meru, diro weche ne jotelo wetene kaachiel gi miyo kaonti ma Meru wichkuot. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, lweny mar Mwangaza sani koro osewuok e kinde kod MCAs kaachiel gi jalupne Isaac Mutuma kendo nywando jotend migepe Profesa Kithure Kindiki kod Mithika Linturi. Bang' od bura mar Senate gole e lak nyang' tarik 30 dwe mar 12 higa mokalo, gavana ma Meru Kawira Mwangaza kendo oyudore e nama taro mar siasa kod jotelo mawuok e kaontino. Mwangaza ma osebedo ka ok modhre pi kod MCAs mag kaontino kaachiel gi jalupne Isaac Mutuma kuom thuolo machielo ni e kind Akur Gasumbi bang' MCAs 27 chopo e winjruok mar chako chenro mar thiche oko e apisi kuom thuolo mar 2. We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already signed, appended our signatures, the 27 of us who form or comprise the Kenya Kwanza caucus in the county assembly. Kagiloso kod jofwamb weche bang' timo romo mane okawo seche mohewo 3, MCAs go oseyo Kawira Mwangaza kuom koso nyiso lony madwarore e telo ne kaunti ma Meru. Gavana Kawira Mwangaza mwenyewe ndiye ametangaza kwa matendo yake na kwa ile matamshi yake kwamba hii kiti ya gavana ni kubwa sana, kwa sababu ile matuzi, ile lugha chafu haifai kiongozi wa hiyo cheo. The train has left the station. Now we are destined to reclaiming Meru, giving Meru its lost glory. It is not our agenda or our mantra to see chaos, to see drama, to see shenanigans in this county. We have decided forthwith to withdraw the support within and outside the assembly that we are given our governor. Romo no oyuore kod Senator mar kaontino Kathuru Murungi, jakom jood bura ma Meru Mugambi Rendikiri, jaod bura ma Imenti Kirima Ngishine kod jachal chenro maduong' ma duond bura mar UDA kaontino Kaberia Kubai. MCAs go bende oseyo Mwangaza kuom miyo kaonti ma Meru wichkuot kaluwore gi gwandruok ma kinde ka kinde e kinde kod jotelo maok e kaontino. Imekuwa aibu kweli kwa nchi nzima, lakini sisi hatuwezi kulaumiwa. Amekataa mwenyewe kwa kinywa chake, ameshindwa kutengeneza kuunganisha kila mtu, so I think upandacho ndicho uvunacho. Bang' gwandore kod MCAs, Mwangaza sani koro oyawo siwandha mare mar Amen kendo nywando nyaka jotend migepe mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne oyudore e laru mar Amen kod Kawira Mwangaza kaluwore gi tulo mane okwako romo mar chenro mar Okolea program e giko juma mokalo e gwenge mag Igembe South. Mwangaza ne otudo lweny makamago kod Mithika Linturi kendo se kuom tiyo marach kod rowere mar ketho romo mare. Kaluwore gi tulo makamano, Mwangaza ne oyudore e lweny machielo kod jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki bang' Kindiki kumo romo duto mag Okolea program, wach ma ok ne omoro Mwangaza. Nataka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako. Useme ile mambo unafanyia wananchi. Lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Kaoloso e gwenge mag Igembe Central odiochieng' manyoro, Kindiki ne osingo mar kedo kod romo mag Okolea program e yo machal kod mane ukedogo kod ng'anyo mag Azimio. Final, the same way we were very firm with demonstrators and rioters, protesters of Azimio who were breaking property and killing people in the pretext of politics. Even here we are not going to allow it. Magi timore jumbe 2 kende tok jatend piny Dr. William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kwa jotelo duto ma ok kaunti ma Meru mondo oket tenge pogruok magi mag siasa kendo tiyo ne jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Od mane weche